gimoro amora eka mondo gimiwa ng'owa gimiwa pesa. Wahinyre kuom higni 3 ber biro irwa bang'. Victor kapok aduoge to andek wiye matin gi ote mawuok kuom senior Suba Churchill. Suba Churchill wacho ni ochikonu mos mang'eny kabisa. Kendo kone owinjo kaka wadondo weche mag tudruok mane kind Kenya gi jirende ge to gi pinje maoko. Erokamano ahinya senior Suba. Aparo ni Victor okanyal pogora para ahinya gi jowetega. Mak mana ni wasewacho ka pile ni hola to piny owacho nyaka ka hola. Nekech piny owacho nitie mana gi yore ariyo moyudo godo omenda. Achiel en kawo osuru kuom jopiny to gi kuom ka hola. Koro hola gi onyalo kawo gi e bengi ma pacho ka kata e bengi ma oko. Nekech piny owacho onge omenda mare. Mane momiyo bang' dwe ka dwe kogik tarik 20 ne jogo man gi kembe to nyaka file returns mag mondo ng'e ni tiloso omenda maromo nade mondo ipogne piny owacho. Bende ok en piny Kenya kende ma ka hola. Nekech IMF ne ok nyal los ne sirkand Ruto kende. No lose ne sirkende duto te mantiere. Mane momiyo Ruto oyudo IMF ka nitiere kanyo. Ma gin gik manyaka wawinjre mokwongo. Mar ariyo en kaka itiyo gi hola ni. Seche ma wawuoye ni wan gi jok mani luongo ni COVID millionaires. Nikech iwacho na achiel kuom gik momiyo wakawo hola gi gin mitigation mag effects mag COVID. Kata mana IMF bende ka nineno ka gichiwo omenda no to kuonde moko ineno ka gipeg gitemo teno gino ni Kenya pod eka chango e weche mag COVID ka. Mak mana ni IMF no bende ok chiw condition ni to jok mane otiyo maraj gi pesa COVID bende obed one of the conditions ni jogi nyaka duok pesa ni. Nang'i achiel kuom pinje moko Victor mana neno ka achiel kuom mane minister ntiere motwe modhi e jela nikech notiyo maraj gi pesa mag COVID. Koro jogo mosetiyo gi pesa maraj aparo ni kama William Ruto temo medie ketie maino mathoth. En ni to COVID millionaires ka kopo ni podwa mitigate effect mag COVID. Jok mano onyodho omenda mag COVID. Giduoko nwa pesa wa koso gidhi e jela. Nikech kane gin jok mane nie sirkal mokalo ka. Koro sani en gi sirkande. Koro magi jok ma wadwa ni mondo William Okongo mak mondi. Jok mane otiyo go omenda marach ka Kemsa ka. Momiyo koro William chuno ni nyaka ool gowi kochulo godo gowi. Kech mago to en adier. Ok wanyal ginene. Mago gin adier. Nitiere omenda miolo mondo michul godo gope manokawo. Mathoth gope go noti godo arieta. Koro jogi nyako penjgi. Mar ariyo kata mar adek kapok ing'ado nikech asewacho mar ariyo. Victor en ni kibire weche mag mibadhi. Nekech ing'iyo ni to omenda ma waologi to king'iyo omenda ma wawito e mibadhi ng'enyie moloyo kata ma waoloni. Koro omenda ka biro te to giling'ore mane weche mag mibadhi. Victor mane jumani ni winjo weche mag ghost workers mabang'e ni wabiro yudo thuolo mwabiro loso. Jotije manyawawa nitiere kamoro amora nyaka State House. Gintiere kamoro amora nyaka county governments. To pesa mikawogi jotije manyawawogi kawo omenda malach billions modhuro. Koro ere kaka wanyalo luoko bende jotije ma wan godo. Nikech ere jok ma yudo yot kata jok ma kawo omenda monego beni jotije manyawawagi kawo. Nikech king'iyo kata mana pending bills ma wan godo e piny owacho mamalo to nyaka piny owacho mag counties gi. Tiende ni omenda kata hola mwaolo ni Victor chalo ng'ama dwa ni mondo duon nam kotuomo pi nam gagwata. To ena gi lek ni chieng' moro nam biro duono to tuomo pi nam gagwata. Ok nyalre. Koro miyo nyaka mokwongo piny owacho nyaka wajiw e weche mag golo osuru dino rodego gidine rodegi mondo mi jo Kenya bende omigi support mondo mi wami William kogik dwe bang' higa 5 tibi penje nekech ineno ka en koda chir mang'eny mar rakore gi jogo tapani gimonego bende otimo ne wamed jiwe mondo mi jogi motucho derogi ng'ene to ere kaka onyalo dino dero mondo omenda obedie dero mar piny owacho manyalo konyo jo Kenya. Jomadongo weche ng'eny ka tiparo ni kawuono ne wachake mane wang'e sano kodwa ka ng'ene wantie kod wach moro mane onego beni koro mul to neno ka gima ok wadhi mule nikech mbakoro bende no ka chwakore gidwaro mi wambaka nikech seche mag mbaka koro osemana romo. Erokamano nyakwar Mugajwang'. Fred kacha kodi wach bari mogik.
Aparo mana ni en gima ber Victor Nyasaye miyo odiochieng gima duong' maliche mokalo weche ma waseng'iye gi tete. Yes. Duoko wa mana kuma waie. Kata gima ne walosie gima okalo cha. Ni kama koro gikieni to en kinda mari gi Nyasachi. Okane ka ntiere ber moro manyalo biro timore mbele ka in kich piny medo ridore ne piny owacho to medo ridore ne japiny. Koro gima nyalo konyi sani en kinda mari gi Nyasachi. Ka in gi puothi moro kik iwe nindi. Ka in go andi moro chiewe gi okinyi mondo ing'i kaka gigi nono to podi sama dhano ywak ni piny